Uganda koro sani omed jiw mar mondo mi koro ritore gi gam magoyo ko tuo ma COVID-19. Jipo makende mabende koro nogol kod jadolo manoendo mar Go Fishnet Ministries mabende en Reverend Tom Okongo ne owacho ni kaka kanisa gin sani koro gintiere okang'no endo manyime ahinya mar neno ni koro oganda oluwo mago eko chike moked koda ka piny owacho. Bende kane oloso ne okwayo jo Kenya mar mondo mi omed lamo Nyasaye ahinya mondo res piny Kenya mondo mi owuoge maendi ma en tulo kata chiedh nadi mae mokelo koda ka midhusi mar corona. Moko kuom jogo mabende sani endi koro ne oriwore kode ne owacho ni ber ma mondo mi koro sani endi kanisa mondo mi obed kanyo mo oganda bro yude mano mabende en lamo makare to moloyo ahinya e seche ma piny koro nitiere koda kama gieki magin achiedh nadi. Wach manyalo wacho ne jotich Nyasaye wetena ni corona nitiere kendo ok en gima miriambo, en gima diera. Corona nitie kendo akwayo jotich Nyasaye wetena kaka wawuotho e pinje mopogore opogore ni kuonde mawuothego waritre uru ahinya, to moloyo mask kik wawe, kik warwak mask nikech polis kata nikech daktari, to warwak mask mondo warit ngimawa nikech ka wa injili kuma wayale wachako duogo mier kuonde mwadake. Koro waritre kuonde mwadhiye mondo corona ni mondo mi Nyasaye otieknwa. Kik onego bed ni wachayo chik mokelnwa gi sirikal. Gin chike 5. Logo lwedo mokwongo, kik wamosre gi lwetwa, mano mar 2. Mar 3, kik ihag nyawadu, yani kik ikwak ng'ato. Onego bed ni wamosre mana gi cheni nyalo pamo kata ifwayone. Mar 4, bed dala ka onge gima inyalo timo e yo makare. Mar 5, sanitize lweti, yani nitiere yath moro mothiedhi tiwuotho kode. Inyalo kete chupa moro matin tikete lweti logo kode. En bing'e ni kilogo kode tigeng'o mana tuo. Jowadwa, anyalo ng'isou ni tuo ni nitiere to nego wa take care. Ne jopuonj duto te kuma untiere, I salute you teachers. Da encourage you ni mondo uti matek mondo mi wageng' tuo ni endi e skunde. Jowadwa, ko spread e schools to dwa neg dhano mangima. Ne uru kaka piny chalo, to ne uru generation wa mabiro. Gigi te ntiere lwetwa wan kaka jopuonje. Jopuonj wan gi tich matek, to watem uru matek mondo mi wageng' tuo ni kik donji e skunde. Watim gimoro amora ma sirikal dwaro. Kotenore kod weche mag COVID-19, weche mag jok manigi tije, daher mar kwayo jowa ni warit ngima jok ma wabet godo machiegni kar tich. Kamoro amora ma intiere, obed ni iuso alot e chiro mane ofisi, obed ni ine mtoka, in conductor kata driver kanyo ofisi. Koro kamoro amora ma intiere, ing'iyo ngima mar joma ni buti, isiko kibet gi mask, kendo kaber ni ok inyal yudo pilogo machiegni tiwuoth gi sanitizer mari ofuko. Nikech ok ing'eyo ng'ama ibet bute, to pile pile iwachonwa ni in iwuon mikwanori ni ngima. Nyaka bende ijali jok midak godo e odi, ka sami wuok e tich midok ot, ing'iyo ni ichopo, itimo ang'o gang'o mondo mi ikony ngima jok miwe chien. Nikech ok ing'eyo ni jok mirado godo chalo na